Chunya odendo Nyasach nyiseche momiya ng'wono kawuono. Ma wach ma in be winjo kawi thuolo mondo iwinj ni wagone Nyasaye erokamano nikech in be iyudori mondo ine TV ni, ok an kenda. Koro en wach mowinjo wagone Nyasaye erokamano. Koro yiene walem kodi. Wago erokamano Ruodhwa nikech ne long'oni mondo wayudre ka tinendeni kendo wach madwa wacho Nyasaye ni e lweti. Nyasaye ma Nyasacha ka ok iwang'o lewa, ka ok ilosa Nyasaye onge gima dawach mondo ji owinji. To nikech an giri mar tich, Ruodhwa koro ang' nitiya atiya. Aketora e lweti Ruoth, aketo studio ni e lweti, aketo ngimawa e lweti, ji duto matiyo ka Nyasaye, gimoro amora manie studio ni, ng'ato ang'ata ma koro dwa winjo wach, mana aketo e lweti, ma ok dwa winjo bende ywa ikel mondo owinji to oyud lokruok mar chuny. A Nyasaye maratego, irie badi e nying wuodi maler Yesu. Amen. Amiyo nying Nyasaye Maratego duong'. An kod weche ariyo madwa somo, to bang'e wabiro lemo kodi kaka chik mar Nyasaye dwaro ni nyaka walem. Yiena wasom kodi Muma mar Jo-Korintho Mokwongo ochiko wes 24 wacho niya, Donge ung'eyo ni jang'wech, jong'wech duto ringo e pap, to achiel kende ema yudo pok. Un bende ring uru mondo uyombi. Bende ji duto madwaro piem e tugo ritore kuom chike duto. Gin gitimo kamano mondo giyud osimbo makethore, wan to waritore mondo wayud osimbo ma ok kethre. Mano emomiyo aringo ka ang'eyo kuma achomo, achalo jago ngum ma ok dir nguma adira kayiem. Adier, asando ringra nikech amiyo owinjo wach wachna mondo kik obed ni an ma asepuonjo jomoko oyud ka an arem. Wasomo jo-Galatia auchiel wes auchiel gabiriyo bedo ni bedo wacho niya, ber mondo ng'at ma ipuonjo wach Kristo okony japuonjne kopogone gik mabeyo duto ma en go. Namba abiriyo, kik uwuondru nikech ok unyal wuondo Nyasaye. To ng'euru ni ng'ato ka ng'ato noka mana gima ochuoyo. Ng'at ma ochuoyo kuom gombo mar ngima mar dhano noka tho kuom ngima mar dhano. To ng'ama ochuoyo kuom Roho noka ngima mochwere kuom Roho. Kuom mano, kik waol gi timo gik mabeyo, nikech ka ok wanyosore to wanake ka ndalo ogik. Emomiyo kinde moro amora mwayudoe thuolo to ber mondo watim ni ji duto maber, to moloyo ni jogo ma owete kuom yie. Walemo kendo. Wago erokamano ne mumbe misemiyowa Nyasaye. Asomo jo-Galatia kod jo-Korintho. Magi mumbe mondik kod teko moro maler. An akia kaka dalergi, akia kaka ji diwinjgi, to in ing'eyo gimoro amora. Mano omiyo aluongi mondo ichak tich. Dwaro ni otimre e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Asomo muma mar jo-Korintho mokwongo chiko 24 wacho niya, ni donge wang'eyo maber ni jong'wech duto ringo e pap to achiel kende ema yudo pok. Mano wach mok owinjo alerni malach, mano wach makata in ing'eyo isedhi e sport, bende kane pod isomo ning'e sport, to kata sani ondiki tich gi jo sport. Kata nyok idhi uso sport gi nyoyo gi machunga gi nguru, ing'eyo gima sport en. Koro Muma wacho ni jong'wech duto ringo to achiel ema yudo pok. An ka mondo asemi ringi mondo iyud pok kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Kendo ing'e ni jang'wech ka ringo to ok ong'i ng'eye, kong'iyo ng'eye to ng'ama ni ng'eye cha kale. Ibe kik ing'i ing'i ng'eyi, kik ilokri kama. Ha? Supporters magi mago koko e bath pap, we ng'iyo. Chom ng'wech tir, ki supporters nyalo wuondi mibari irgi. Muma wacho ni donge ung'eyo ni jong'wech duto ringo e pap to achiel kende ema yudo pok, only one. Bed achiel kuom joma dwa yudo pok kuom Yesu Kristo. Kata kawuono bed achiel kuom joma yudo pok kuom Yesu Kristo. Jawar biro miyowa pok. To mana ng'ama oringo mok ong'iyo bathe, ng'ama ok obaro e kor pap. Tim tij Nyasaye, dwar Nyasaye, lam Nyasaye, wer, lem, yal. Jong'wech duto oringo, to achiel ema yudo pok. Only one. An be kama bete ni, agombo adier mondo abed achiel kuom joma dhi yudo pok kuom nying Yesu Kristo. Muma wacho niya, un bende ringuru mondo uyombi. Bende ji duto madwaro piem e tugo ritore kuom chike duto. Gin gitimo kamano mondo giyud osimbo makethore. Wan to waritore mondo wayud osimbo ma ok kethre. Ji mang'eny oseringo moyudo kikombe. Tinde kidhi e utgi tiyudo ka bede no oti, ma kikombe go be oti, obet abama kama ewi ewi kabat nikech giyudo osimbo mag piny makethore. Nitie ndalo mar gimoro to wan to waringo ka wadwaro mondo wayud osimbo mosiko ma nyaka chieng' kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Wayudo osimbo mar warruok, wayudo osimbo mar luoro Nyasaye, wayudo osimbo mar rito wach, wayudo osimbo mar geno Nyasaye. Osimbo achiel ma wayudo en ni wayude to en gima ok kethre milele na milele. Kata koro itho to chieng' nochung' e nyimi ka koro sa oromo mar yalo bura, nikech ndiko wacho ni ng'ato ka ng'ato nochung' e nyim kom bura kohulo wach man kuome kende owuon. Ma wach ma kata kayalo to in ibiro chung' e nyim kom bura. An mayalo ni abiro chung' e nyim kom bura kenda kaonge ng'ama wachungo. Koro wan ka watiyo tich Nyasaye, nyaka in midwaro dwaro e nyim Nyasaye no, ibiro yudo osimbo ma ok kethre. Josipot yudo osimbo mar piny to makethore. To wan osimbo ma wayudo en mar Nyasaye to ok okethre. Osiko en rapar. Dine onge Nyasach ng'ane. Dine ng'ane we rito Nyasaye. Dala ng'ane chal kama nikech Nyasache. Koro wan wayudo osimbo ma ok kethre. Haleluya. Mano emomiyo aringo ka ang'eyo kuma achomo. Achalo jangum ma ok tho diro ngum adira kayiem nono. Wan ka tinende kuom teko mar Roho Maler. Be ing'eyo kuma iringo kichomo? In be ing'eyo kuma iringo kichomo? Wan gi jomoko madwaro Nyasaye to kuma oringo kochomo opogore gi dwaro Nyasaye. Kuma oringo kochomo ok ochom ir Nyasaye. Jalni wacho mano emomiyo aringo kang'eyo kuma achomo. Be iringo king'eyo kuma ichomo adier? Wawacho ni adier kata kidwaro nyathi kuom Nyasaye, be iringo king'eyo kuma ichomo? Kata kidwaro tich kuom Nyasaye, be iringo king'eyo kuma ichomo? Kata kidwaro dhako kuom Nyasaye, be iringo king'eyo kuma ichomo? Awacho niya, kod idwaro mana rangayi kuom Nyasaye, be iringo king'eyo kuma ichomo? We dira dhong' adira. Wiri gi dipak, mi umi gi nanga, ketimi nade, ketimi nade, a a ring king'eyo kuma ichomo. Kuma waringo wachomo, wachomo kuom Yesu Kristo ma jawar. Yesu Kristo e giko mag gik moko duto. Yesu e teko mar joma yom yom. Yesu e rieko mag joma ofuwo. Yesu e duto kuom duto. Yesu ema duogo chuny joma yom yom. Winji, Yesu ema duogo chuny joma ocha, joma geno oserumo kuomgi. Yesu kende, ok ng'ama chielo. Kristo achiel. Ndiko wacho ni en achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng' en pok olokore. Kane ochiero Lazaro, obiro chieri sani. Kane oyawo wang' Bartimeo ma Katimeo, obiro yawo wang'i sani. Kane oloro remo mane chwer kuom dhako cha higa 12, obiro loro mari. Winji. Kane ogolo jochiende kuom wuod Gehazi, obiro golo mari nikech Yesu en duto kuom duto. Mawacho ni ka wan kuom Yesu Kristo to wan gi gik moko duto te, nyaka ma piny ok ne. Wan go ka wan kuom Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Yesu duto kuom duto. Koro ring kichomo Yesu ti ir. Baro koracham kata korachwich. Jali wacho ni en oringo kong'e kuma ochomo, nitie kuma ochomo. Ochomo ir Yesu meja. Jal mowuoyo ni emondiko muma kowacho niya, ni ok awach ni asechopo ng'wech, to aringo kahawo gimomiyo Kristo nomaka. Gimomiyo Kristo nomako mi asekwano gik ma en akwano chon koala kanono ka gik motow miwito e cho. Be ing'eyo kuma iringo kichomo? Chom ir Yesu misinga, chom ir Yesu meja, chom ir Yesu jawar, chom ir jamadari mar lweny. Muma wacho, achalo jangum ma ok dir ngum adira kayiem. Sama ichomo ir Yesu, chome gi wach tir, we bagni, we bagni gi weche. Wabiro lemo kodi sani. Chom Yesu gi wach midwaro no tir we bagni. Oh, Nyasaye lami din joro ok aneno. Nya donje no miya ok aneno. Adonjo duond warruok ok aneno. Nadhi e Katholik okuoyo kuoma pi ok. Mm -mm. Chom Nyasaye gi wach achiel. Winji, jali wacho ni achalo jangum ma ok tho diro ngum kayiem nono. Hmm? Achalo jangum ma ok dir ngum adira kayiem. We wuoyo wuoya, chom Nyasaye gi wach, koni ruoth kawuono to abiro. Wach ma winjo ni kik adir adira ngumni, abiro. Wach ma awinjo ni aring ka ang'e kuma chomoni, abiro. We bagni. Chom Nyasaye gi wach. Gima chami ne minyis Nyasachwa. Nyasachwa nigi teko mar timo adier. Nyise. Nyise. Koneno ruoth eh, an ka asebiro, an era e abiro, an ema biro, an ema biro iri kenda. Ka chuny oroma, chandruok oroma, ywak oroma, achiedh nade oroma, achayo oroma, abiro. Kik iring kikia kuma ichomo, chom ir Yesu jawar. Chom ir Meja wuod Nyasaye achiel kende jal mane owal ka piny okwamo. Abiro Yesu, asebiro. Abiro tinende, chuny oluoro oroma. Abiro. Ndulu me oroma. Abiro. Madho njago oroma. Abiro. Kuo oroma. Abiro. Kik idir adong' adira ka ng'ama kia gimoro gimoro goyo. Kik iring aringa kikia kama ichomo. Chom ir Yesu Kristo jawar. Ndiko wacho ni Yesu wacho ni en e yo, en e ngima, en e adiera. Onge ng'ama nyalo dhi ir Nyasaye ka ok okalo kuom Yesu. Tiende ni Yesu ni en e daraja. Koro we dir adira dhong'. We ring aringa ka ng'a muofu. Ring king'eyo kuma ichomo. Ang'o midwaro kuom Nyasaye ma Nyasacha sani? Ang'o midwaro? Nyasacha nigi gik moko te. Muma mar Jo-Galatia wacho ber mondo ng'at mipuonjo wach Kristo okony japuonjne kopogone gik mabeyo duto ma en go. In pasta ni be ipogone gik mabeyo adier? Koso in e miriambo mitoka te to buro orome? Tok tiende ojony ma ka dine bed ni en sol dikoro ti. Ber mondo ng'at mipuonjo okony japuonjne gik mabeyo duto ma en go. Akoni, samoro iwiro bulu band, pesa ni to cham ang'o? Kony japuonjni kod gik mabeyo duto ma in go. Ininde vono bed, pesa ni ninde mkeka. Omera, kony japuonjni kod gik mabeyo duto ma in go. Kaka okonyi gi weche mag Nyasaye, kaka olamoni, awachni, ka ok irito pasani, to kata olamo lambe ok chopi nikech en gi mifwadhi, en gi mafadhaiko, chunye chandore, chunye parore, kata olemo ni ate alemo to koro ang' nadog acham ang'o? Koro adwa lemo Nyasaye, be idhi timo hono? Lamo to penjo Nyasaye ni be idhi timo hono? To kata kisetimo hono, adhi dho mitoka gang'o? Ne, ber mondo japuonj japuonjre opog okony japuonjne gi gik mabeyo duto. To mae momiyo Nyasaye tinde ok konywa. Nikech ng'at malamo ni Nyasaye machopi ir Jehova, ikia no ng'a? Luor be ok imiye kata kiwuoyo kode, tiwuoyo kode ka nyathi sikul. Iweni japidi ma gweng'u. Jatendi nyaka imi luor, japuonjni nyaka imi luor, ng'at ma teri nyim Bwana nyaka imi luor. Muma wacho ni Roho Maler konyowa lamo nikech wakia kaka walem. Ogo aba awuora. Owacho weche ma dhano ok nyal wacho, mohewo rieko mar dhano. Jal ma ywakni ka chandruok oromi, oywak otieno tulu to koyo chame. Mi japuonj pog japuonjni gik mabeyo duto ma in go. Ok iting' te ni miye gik mabeyo duto means that ni ikawo kata ka en sukari nus kilo miye chieng'no methe. Kata ka en suti twang'o dichiel twang' ne orwakre. Kata ka en wuoche neno ka tok wuoche ne osebam kama solo orumo miye manyien. Awacho niya, kata ka nyathine moro okwamo, konye. Ber mondo mi ng'at mipuonjo wach Kristo okony japuonjne kopogone gik mabeyo duto ma en go. Tiende ni ng'at mapuonji wach Kristo adier, ka dine onge puonj mopuonji mag wach Kristo, ditho ka guok, disik e ura, disik e chode, disik e njaga gi kong'o, disik e tuo. To nikech okonyi kod weche mag Kristo, omiyi chal kaka ichalno. En be koro pogne gigi mabeyo ma in go. Wawe ni pesa stress mako kaka chulo ot onge. Onge kata san. Ito in gi sende maka ji obiro odi to giluore ma kama ikete moko onge mowinjo chok moko ikete lo. Ah ah. Ber mondo ng'at mipuonjo wach Kristo okony japuonjne kod gik mabeyo duto ma en go. Ang'o miiko midhi miyo jatendi? Apako Rabi, jatelo maduong' wuod Nyasaye. Muma wacho, kik uwuondru nikech ok unyal wuondo Nyasaye. Ng'ato ka ng'ato noka gima ochuoyo. Ng'at mochuoyo kuom gombo mar ngima mar dhano noka kuom tho, noka tho kuom ngima mar dhano. To ng'at ma ochuoyo kuom roho noka ngima mochwere kuom roho. Kuom mano, kik waol gi timo gik mabeyo, nikech ka ok wanyosore to wanake ka ndalo ogik. Emomiyo kik iol gi timo gik mabeyo. Tim atima. Be wego kwan. Juma cha nya chiwo gima kama, kawuono nakonyo nyathi ma kama, kawuono amiyo ng'ato nanga. Mm -mm. Watim mabeyo kinde, watim maber kinde duto kendo kik waol, nikech ka ok waol to wana ka gik mane wachuoyo. We mondo wach mar keyo ni awachie wach moro e wiye. Chieng' moro ng'at moro ne nigi jatichne ma dichuo. To jatichne ma dichuo nyiso kane jatelo, Nyasaye ber seche te. Nyasaye ber. Abe awachoni, abe mano kita, Nyasaye to ber, makata wapiny rach, to Nyasachwa ber. Koro chieng' moro ka giwuok mondo gidhi e thim gidhi gimak many le to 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 le ong'ado lwet jatende to koro jatend jatelo to nonego leno adier to koro jatend kata lweti chot to pod Nyasaye ber abera to wachno ochwanyo chuny jatelo. Ka gidok dala to jatelo golo oda mondo otere sel. Sama otweyo pingo kodhi to kone jatende jatelo an kata adhi e jel ka sani to Nyasaye to pod ber abera. Tiende niya, Nyasaye ber ma kata tho biro to Nyasaye pod ber abera. Kod okwal gigi te to Nyasaye ber. Kod iriembi e tich to Nyasaye ber. Kod iyanyi to Nyasaye ber. Eka chieng' moro jatelo odhi koro e thim kende nikech jalcha ni e sel. To romo gi majitu ma koro timo misango ne Nyasachgi kod dhano. To komake motweye mokete kendo mar misango, to jok gika kwongo nono ngimani ka onge mbala, onge kasoro, ok irem, onge gima okoso kuomi, to gitimo kodi misango. To kane gitwe jatelo, to ka ging'iyo, gitimo ne nonro, to giyudo ka lwete achiel ochot, to gigone, kwenda huko, in ok iromo timo misango ne Nyasachwa. Apenji, in itimo ne Nyasaye ma Nyasachi misango gang'o? Imiyo Nyasaye gik motow, imiyo Nyasaye gik mong'ol. Ka joka mane odagi timo misango gi jal ma jatelo ma lwete ochot, to in itimo ne Nyasachi misango gang'o? Mi Nyasaye gik mabeyo duto. Eka noduogo koduogo to golo oda mondo odhi om jatichne cha. Kome to koni my friend, today I was almost killed. But because of lal lwet achiel omiyo adong' ka ngima. To jal ta dwoke ni jatelo, Nyasaye ber seche te, gik motimo gin gik mabeyo. To watne ni penje. To kober ang'o miyo noweya mondo ateri e sel? To wuoyi ni koni jatelo, nitera sel nikech Nyasaye nong'eyo ni odiechieng' ma kawuono ni ibiro dhi e thim to ka wadhi kodi in lweti achiel ochot an denda ngima, nibiro nega. To Nyasaye ne ok dwa natho. Nyasaye ne dwa ni abed mangima to in bende ibed mangima. Mano emomiyo nochuni mondo itera jela. Mondo kawuono kidhi e thim to lwet mondo ibed mangima kiduogo tigola mondo waduto wabed mangima ka wamiyo nying Nyasaye duong'. Kata kamano Nyasaye ber ndalo duto kendo onge gima otimo marach. Be iseyie e chunyi kayalo ni Nyasaye ber? E gik moko duto ndiko jo-Thesalonika ni wagone Nyasaye erokamano kuom gik moko duto matimore. Be ni gibeyo kata giricho, wagone Ruoth erokamano. Koro mama moro nonyuom gi chuora, budho ahinya ka ok onyuol, to nohero Nyasaye kabisa. Mano ing'e ni story mokwongo cha kala, ane mar ariyo. Koro mama ni ne ok onyuol, to nohero Nyasaye lambe te, lambe te. Nochuno chuore mondo okendi. Chuore nokawo dhako mar ariyo, ma dhako ni nyuolo nyiri adek moluwore. Mama ni ne ok ochayo nyithind nyieke, osiko lema lema, en osiko lema lema. To lambe no nochopo e nyim kom duong' mar Nyasaye. In bende kawuono iselamo gi lala. Nyalambi biro chopo sani nyim Nyasaye maratego. Haleluya. Sachwa nigi dwaro kodi. Mine omako ich. Kane onyuol nonyuolo nyathi ma wuoyi ma chwore obwok. Chwore koni, "Ei, ayudo wuoyi kaka chwo wetena be nigi yawuoyi. Koro an gi nyiri gi yawuoyi." Dichuogni nohero nyathini kabisa nikech e nyathine makayo maduong' mokwongo ma wuoyi. Dhako matin ka noneno kamano to chunye nochako bedo malit. Mokoni hera gi chwore biro rumo nikech onyuolo nyiri to chwore nyieke nyuolo wuoyi. Koro chieng' moro ka dhako maduong' owuok kod chwore jodhi kamoro, gidhi timo shughuli gi. Dhako matin oringo matek to kawo nyathine ma wuoyi, nyathi ma wuoyi mar nyieke. To ne nitie bungu moro e bath dalagi, machiegni gi dalagi kuro, e gweng' gi kuro. Mane thuonde modakie, onge ng'ama ne nyalo donjo e bunguno ma ka ngima mak thuolo kayo. Koro ne bunguno otamo ji beto. To kawo nyathini to dhi obole e chuny bungu kucho. Mondo thuonde okaw mondo onegi mondo chwore oduog oher nyithinde. To ni ok ni chwore ne ok ni ok ohero nyithinde. Gimoro gima ng'ato ochuoyo emobiro kayo. Ondike muma mar Jogalatia ni kik uwuondru nikech ok unyal wuondo Nyasaye. To ng'ato ng'euru ni ng'ato ka ng'ato noka gima nochuowo. Koro gima ne ichuoyo ema ibiro kayo. Kosewe nyathini ka to ka jonyuol noduogo to manyo nyathi ok oyudo. To mama cha owacho ne Nyasaye ni ng'eyo ni in ema nimiya nyathi ok tho. Pod ageni kata ka nyathino olal pod ageni to ok tho adware. Iduogo nago Nyasaye kaka nye miyago kongima. Jogweng' nowuok te tuk mondo omeny. Nikech mama noluoro Nyasaye, ng'ama oluoro Nyasaye ji ohero e kor gweng'. Yaani luoro Nyasaye mar adier ok wuondruok, luoro Nyasaye. Ji notuk mondo omeny, ji notuk mondo omeny, ji omenyo kabisa ma ji oduogo. Koro chieng' moro ji paro ni bungu moro ni e bath dala gweng'wa ka, bungu ni ji ok dhiye. Wawuotho ane uru e bath bungu ni kata thuonde gere kamano. To ka gichopo e bath bungu to giwinjo ka nyathi ywak e bungu. Ing'e, ing'e, ywak kabisa. To ng'ato wacho ni eh, to bungu ni ng'ama orwake nyathi. Ng'ato ka ng'ato noka gima nochuoyo. Kawuono idwa chuo ang'o kuom Yesu Kristo? Kichuoyo gik mabeyo ibiro kayo gik mabeyo. Kigolo chiwo mar igiko higa Nyasaye biro timoni ono. Kigolo sadaka gachiel kuom apar Nyasaye biro timoni ono. Kikonyo jotich Nyasaye Nyasaye biro timoni ono. Ang'o midwa wacho e nyim Nyasaye sani? Gima itimo e nyim Nyasaye ibiro kayo gima ne ichuoyo. To min nyathi kaka nigi muoch lit mar nyuol, oringo matek to omwomore e bungu. Kata thuonde dwa kaye okia en gima odhi timo. Odhi ng'iyo kama ywak no nyathine. Ang'o miwinjo ka ywak e chunyi midwaro mondo Nyasaye otimni? Nitiere gima ywak e chunyi sani. Ang'o ma ywak e chunyi midwaro mondo Ruodhwa otim? Ang'o miwinjo ka ywak? Ang'o midwaro? Dwaro mar chunyi en mane? Midwaro mondo Nyasaye otimni sani? Ng'ato ka ng'ato noka gima nochwoyo. Ang'o midwaro mondo ika kawuono? Nodonjo bungu gi wiye te, to yudo ka nyathine thuol maduong' olworore kuome. Oloso tach orwakore, nyathi obet e chuny thuol, thuol olokone tach. Ne ok ochandore gi thuol. Oselamo Nyasache mabiro mano makone Nyasaye mano makone eh, mano makone Daniel dho sibuoche. Nyasaye mano kweyo mach ne nyithi ne jawuot Kayuda. Nyasaye maduong' malich moloyo mano chiero Lazaro oselamo. To dhi owuodho nyathine i thuol. Kama thuol odolore to ringo go to kelo ka ngima to go chonge piny. Okone Nyasaye duogo nago. Ok nachayi. Abiro tiyoni gi ngimana. Abiro luori, abiro chiwo ni Nyasaye. Abiro lami ka pi wang'a chwer, abiro go chonga piny. Iduogo na nyathina, mano rwake i thuonde mondo thuonde onegi. A Nyasaye maratego. E wach mawacho ni gusi, gima ng'ato chuoyo ema obiro kayo. Gima ikomono ema biro ti. Kikomo bel, bando ok ti. Kikomo oganda, mariyo ok wuogi. Gima ikomo ema biro ti, to ema ibiro kayo. To thuol ma mama cha otero mondo oka nyathi cha, obiro e ot to kaye mama matin. To kokaye to ywak mo confess okoni wolololololo thuol okaya an ema nya ting'o nyathi nyika mondo atere thuol mondo thuonde oka mondo mondo otho mondo chwora oduog ohera kaka nohera chon ok ni chwora ok ohera to nyo miyo nyathi ma wuoyi ni hera zaidi kose confess to tho we rito mondo i confess atho confess kawuono ma e sa miluongo Yesu jawar lokri sani ywag richoni we rito sa tho mi dhakono notho ko confess sitori makelo en ni Nyasaye ber ndalo duto to kichuoyo kuom richo ibiro kayo richo kichuoyo kuom ber ibiro kayo ber ng'ato ka ng'ato noka gima nochuoyo lokri confess mae sa mar Itimo confess, fail, confess, confess. Yani mae sa mar lokruok ai richo. Duog ir Yesu gi gik maricho misetimogo te. Ruoth dwari, Ruoth dwari, Ruoth dwari, Ruoth dwari. Biya, biya, Yesu nigi teko. Kuom tuo mosechandi, confess. Koni Ruoth kawuono, richona te iweyona, asechandora moromo. Tuoni weya. Sa oromo, ng'ato ka ng'ato noka gima nochuoyo. Gima ikomo ibiro kayo. Ang'o midwaro mondo ika kawuono? Kom gik mabeyo mondo ika gik mabeyo. Kik ikom kuom richo mondo ika gik maricho. Muma wacho ni kata ka ng'ato otimoni marach en gima ber molo kifwayo. To Muma wacho ni kik wachul richo kar richo, to wachul ber kar richo mondo walogo richo, nikech gik maricho iloyo gi tim maber. Alemo kodi. Wamiyo nyingi duong' Nyasaye Maratego. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Adier, ng'ato ka ng'ato noka gima nochwe. Adier, kik adir adhung' adira, aring kachomo Yesu Kristo jawar. Kik aring aringa kakia kuma adhiye, to aring kachomo Yesu e musalaba Kalvari. Yesu Kristo notho nikech richowa. Nyasaye jal momako TV no, chandruok orome saidi. To in ema inyalo miye ng'wech moring mochom iri moriere. Erokamano nikech Yesu Kristo en yo, en ngima, en adiera. Erokamano Ruodhwa nikech in ikelo dwoko. Ng'ato ka ng'ato noka gima nochwoyo. Nyasaye kik wadir adhong' adira, to wadir kwachomo Yesu Kristo e musalaba Kalvari. Asemiyo nyingi duong'. Isewinjowa. Keche dhakono, keche dichuogno, keche rangano, keche dalano, keche kodhi moran-go, keche nyithindo mofuwo ma wigi ok riekgo. Nyasaye timie ono ne ng'ato ka ng'ato momako tuone, momako lope, momako iye, madwaro gimoro amora e nyimi. Nyasaye timne maber. Erokamano kuom yawo wang' ma jachien ne loro. Erokamano kuom tieko pressure ma jachien ne oketo. Erokamano Nyasaye kuom tieko nyaka asthma. Nyasaye maduong'. Erokamano kuom tieko tuo mar oguro. Erokamano kuom tieko tuo mar choke miluongo ni arthritis. Nyasaye ma Nyasacha. Erokamano kuom donjo e leche. Erokamano kuom donjo e remo. Nyasaye, erokamano kuom timo ononi. Amiyo nyingi duong' nikech isewinja e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Haleluya. Shalom. An mawuoyo kodi, an Bishop Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege, an jal ma Yesu Kristo nowaro. An nyar Asembo Kanyikelo modak Ndhiwa Rangenya School. An nyar jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan e piny Nairobi, Njogu Road. Kidonjo Njogu Road, dhi Kaloleni e hall mar jo City. Kichopo Kaloleni, penj yo mochomo cho, ibiro yudo ka wan e dhoot moro oluor gi cho. Wan Mombasa Mtongwe St Patrick. Mokiewo gi jo lweny gi jo NYS. Warwaki kanyo, Nyasachwa tiyo kanyo mang'eny. Wantiere Mamboleo Kisumu. Arwaki kuom nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Wan gi kanisa Kandiege. Arwaki e remb Yesu Kristo. Wan gi kanisa Rakwaro. Arwaki e remb Yesu Kristo. Winji, ng'ato ka ng'ato noka gima nochuoyo. Koro kichuo kuom richo, ibiro kayo richo. Ibiro kayo tho kuom richo. To kichuoyo kuom Roho, ibiro kayo gik mabeyo kuom Roho. Kuom mano, wan ka mondo Nyasaye oyud duong'. Nyasaye ma Nyasachwa mondo ogwedhi. Nambana 0720 40 39 13 anwoyo 0720 3 4 excuse me 0720 40 39 13 waromo e sa mar Nyasaye mahono. Amina.